Chenro mag thieth e kaonti ma Kisumu nyalo biro rochore juma manyien maluwore kod ote mogol gi jochiw thieth e kaontino mawacho ni pok ochulgi osara kuom dweche maromo 2. Wadhi achiel kachiel nyaka e boma ma Kisumu. Millicent Adhiambo miwa ne ler ewi wach mar ng'anyo ma bende jochiw thieth dwa chakoni. Erokamano ahinya Milton, achiel kachiel ka owuok e kaunti ma Kisumu kaendi alap ma kar yudo thieth maduong' ma Ramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Kaendi an gi moko kuom jotelo mar riwruog jochiw thieth e kaunti ma Kisumu kaendi ma bende wadwa ni wagogo mbaka gi nyiswa ni to chenro mane mamiyo gi buono dhi ng'anyo juma manyien kotenore kod weche chiwo thieth manyalo biro rocho chiwo thieth kaunti ni ma Kisumu. Machiegni abro chako kodi, chakna mana gi nyingi, nyisa ni inichung' ne riwruok mane mar thieth e kaunti ni ma Kisumu, to ang'o momiyo obuono dhi e ng'anyo juma manyien manyalo biro rocho weche mag chiwo thieth? Erokamano ahinya. Iluonga ni Vincent Owa. Vincent Owa en jakom mar Kenya Union of Clinical Officers, kendo an bende an jakom mar iluongo ni Kisumu County Healthcare Workers Union Caucus. Gimomiyo wabiro ka en ni mondo mi wachiw ywak marwa ni kaluwore gi osara moseleo mar jothieth e kaunti ma Kisumu ka. Ma koro en dwe mar 2 kendo en ndalo 60 kapok ochul msara. Wasebedo ka wawuoyo gi our employer, ne gigolo communication ni gibiro chudo ni salary biro leo, msara biro leo. Koro msara no leo, kaka wan kaka union leaders ne understand, wawacho ni wamigi thuolo mondo mi gilos weche ma giloso mondo mi gichul msara. To kata kamano nokalo ndalo 30 ma kendo chako chopo ndalo 60, dwe mar 7 gi dwe mar 8 pok ochul msara mar healthcare workers. Koro nye wan gi meeting nyocha gi county secretary manyocha ogolo communication owacho nwa ni odhi wuoyo gi banks mondo mi banks ochul msara mar healthcare workers ma Kisumu County. Koro wan gi hopes ni by Thursday, nikech ne giwacho ni by tich ang'wen, which is tomorrow, idhi chul salary mar healthcare workers. Wan gi geno kendo warito. To ka dipo ni pesa no ok ochul, to nyiche wasechiwo notice. Ne wasechiwo notice kaka union leaders mondo ma communicate ni wabiro timo gimiluongo ni salary parade. Salary parade tiende ni ji wuok dhi ng'ama ondiko gi tich mondo gipenj msara margi. Biro chunowa ni kokalo kiny, kapo ni ok wayudo msara kiny kiny tich ang'wen, to biro chunowa mondo koro wagol our members mondo owuog oko mondo mi odhi openj wach mar msara. Nikech msara koleo dweche ndalo 30 to mano makosa. To koleo ndalo 60 to koro en makosa moloyo. Omiyo jowa oriembe udi kendo lonegi dho udi sama wuoyo kodini. Nyithindo oriembe skul. Our members nigi nyithinde udi sama wuoyo kodini. Manyodhi otere skul ochako oriembo duogo dal nitie makata pok odhi skul. Omiyo wakwayo ni kaka nye gi promise ni gidhi chulo salary by kiny. Gitim kamano mondo mi jowa kik chandre, mondo ji oyud kaka nyalo dhi tich and kaka ji nyalo timo gigegi monego bene gitimo. Kamano. Awinjo kuwacho ni nitiere weche mag insurance kata okumba mag thieth masani nitie kaka jochiw thieth ok yud malong'o. Mondo bende nyalo lero ni to okang' mane mudwa kawo kata ang'o mudwaro kuom jotelo mondo mi otim? Erokamano ahinya. Wach machielo machandowa kabisa en wach mar insurance ma iluongo ni Madison Insurance. Madison Insurance nomi healthcare workers te. To kano oketgi this Madison Insurance to wan kaka leaders mag union ne watamre. Ne wakwero gi ni Madison ok en insurance maber nikech wang'eyo kaka otimore kuonde moko other counties. To kata kamano ne gi convince employer oyie mokelo Madison kaka okumba ma cover healthcare workers. Bang' mano 6 months bang' Madison donjo, hospitende nochako reject. Ne gichako kwero ni Madison ok ginyal tiyogo. Sani wan e higa mar 2. Madison okonyowa. Madison konyo jomoko to okonyo healthcare workers of Kisumu County. Anyalo wacho ni nyoro nitie one of our members manyodhi hospital Kisumu specialist ka. Mama mapek madwa nyuol. Mama ni nyodhi hospital odhi e clinic mare. Kodhi e clinic oting'o card mare mar Madison mondo mi daktari onene. Kochopo ir daktari to hospital nyise ni Madison Insurance en suspended Kisumu specialist. To bedo suspended in very many other hospitals.
o Kisumu specialist kende. Omiyo wawacho niya, Kisumu County o suspend Madison Insurance with immediate effect mondo migiduoge SHA mondo gimi healthcare workers comprehensive SHA insurance. Kamano. Mana kamano, wan gi jatelo moro to nikech sa ang' na wuok kode bang'e mondo weche ma en godo wache e seche mabiro nyime ang'ich welo kod oimore. Ka kamano Milton taduogo ni e studio mondo wadhi nyime kod weche wa mwamedo kolo kaende e wi ng'anyo ma opang kod riwruok kata jo kanyo mag thieth ma Kisumu County kaende. Milton, an kuomi. Nainya Millicent Adhiambo.